Kamoro moro maintie jara Malolo TV en kine makare maindi en chero mar kuku mar wach achiel kachiel antire kod Honorable Kennedy Kasera jakom mar Summit East Africa Summit Organization kata Summit International wadwa loso weche mopogore koni kod kocha magweko madhi nyime saniri kachiel kod chenro gweko duto magweko mag Summit kod weche mag siasa koni kod kocha rwaki studio mosoga ndoma ne Lolo TV moso johera mag Lolo TV ni moreuru inyalo wacho negi nyingi kendo nikech an mana auli ne gin. I'm Mr. Kennedy Kasera. Yeah. Kennedy Kasera is the chairman of Summit International Organization. Yes. Erokamna nyake ninyalo nyiso ne ko chako gi Summit kanyo to Summit Organization ere ro ko bende oseyudo ka chwalo nyime kata konyo weche mopogore mag jogo eko machano obed mondo liete obed nyithind kiye kachiel kod jogo eko bende ok nyal nyaka sani nyaka no chak chenro ni nyalo nyisa ni sofa usechopo kanye. Summit ni mabor sani. Kwa ng'iyo yore mag support weche mag boy child education. Yeah. Wan gi nyithindo mang'eny kabisa, around 67. Kendo pod warito page with the team. Manyiso ni next year koro wadhi kawo nyithindo mang'eny. Nikech ing'eni gini nwachaki kore. Yeah. Koriga. To koro sani nyithindo dhi timo penj wadhi kawo nyithindo mang'eny. Yeah. Yeah. Ma next year neno kwa dhi chopo over 400. Next year udhi chopo over 400. No. Nyaka sani unigi nyithindo adi? 67. Yeah. Mautire godo across Nyanza region koso okalo nyaka Nyanza. Across Nyanza. We only one gi Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori. Yeah. Masani urigi 67. To sani rima nyithindo timo penj unu kaka Summit nitiere okenge muketo negi koso ni beniti mekuma timo penj sani koso. Nitie mekuma timo penj to kendo nyithindo matimo penj sani. Yeah. Kidhi karachun mostly skunde mane Central wafa negi pesa mar feeding wadwa negi chamo lunch school. Mano watimo kaka jo Summit wasetimo ne skunde mang'eny. Wadwa ni nyithindo cham lunch school. Yeah. Magi dok mana dala ka gitieko penj godhiambo. Nitie nyithindo bende matimo penj sani. Yeah. Class 8 mawarito. Yeah. Mamago gino okenge mobro keto kare. Yeah. To weche gweko mag konyo mondo liete kata gedo negi kaka nano ka uchako chande. Kwayo mani golo ne jotelo moko riwu lwedo mondo mi ukonywe cheno machalo kama. Ma indi bendo setimo. Pok aneno mo respond. Wan wadhi mana mbele gi tijewa because we have enough fund mar timo mago. Yeah. Koro nwasekwadhok ni jatelo madwaro riwruok kodwa. Obiro riwre kodwa mondo jopiny one ni jatelo makama oriwo mama ni lwedo kigedo ni. Kech sama wagedo ni ng'ato wano ne mwamiye. Yeah. Samoro yudo no chando gige ot. Jatelo moro nego bi sama koro ogedo neno to onyise ni mama chung' ng'e kitanda. Mama chung' ng'e gima kama. To pok aneno jatelo mo respond. Kata last week nwagero ot moro. Yeah. Be mana karachul. Ne mama moro ni Mama Grace mose bedo kuka onge out for 17 years. 17 years. Yeah. Ka onge kama daki. Koro ka nyathine no to kata kumukete nyathi. Koro nwamiye ot. Koro Summit ne wacho ni unu kusegero tutieko gi kanyo. Kaka onindo, kaka obet kata kaka ochiemo mago okumi. Ing'eyo Jeff ot ngima. Yeah. Ng'amu miyi ot chalo ng'amu miyi ngima mar ariyo. Yeah. Ing'eni ot en one of the basic things. Yes. Ng'amu miyi ot en ng'amu miyi ngima. Koro wan kwase miyi ot wamiyi ngima manyien. Yeah. Koro chak ngima ot. Koro chak ngima e ot. Koro sani to wacho ni Central Karachuonyo osebedo ma ng'eny ahinya. Kani winjo ka chieng' no kodi nyaka lonto ni wacho ni to konyo osebedo ka ichwalo ahinya Central Karachuonyo. Central Karachuonyo na nyisi ni charity begins at home. Mane kama nyuola mane gweng'wa. Yeah. Mane kama ne nyaka chako. Iparo ni jo Central Karachuonyo nyalo winjo nade ka dhi agero ute 10 Siaya. Yeah. Kapok agero kata chiel kuno. Kani manyaka chak kodo makaka kuro wawuok oko kaka sani kuro wawuok oko. Yeah. To ok gi complain. Gionge gi ng'ur moro ni wuodwa we wadhi timo mana gigi oko. Koro momiyo na chako kod ni gini chakore mana gi dala kadhi oko. Yeah.
Joma moko ubiro mana chopo negi. Pok wang'ado ng'ato. To nwachako gi Central kacho. Yeah. Jotelo mopogore opogore mag gwenge ma kuonde ma utime gigi eki bende niwacho ni igombo ni mondo mi irome kod achiel ariyo adek moko mondo mi ulosi uket pachu kanyakla mondo mi chenro mag konyo oganda odhi nyime makare. Maendi ni timo koso chopo irgi bende pok obedo mayot. Aserado gi Mheshimiwa MP Makarachuonyo. Yeah. No promise no biro bedo piny. Obiro loso odiochieng' pok o respond kendo. Pod arito. Waserado gi jotelo mang'eny kaka Senator ma Homa Bay. Yeah. Gin joma biro miyo lwedo to pok aneno ka gi respond. Maybe pod giikore. But share kodgi. Yeah. To Summit kaka organization un bende un jok ma uchung' ahinya motegno mise mar kanisa. Inyalo wacho ni sani iri weche mag kanisa kata ute lamo. Iwinjo ka weche wuok ane kod kocha ni josiasa kadhi e kanisa to temo compromise kanisa gi weche mag omenda gimiyo kanisa koro ok chung' e mise motegno mar kanisa. Uno kaka jok ma bende ochung' motegno ahinya kod weche gi mag dini. Ineno ka mise mar kanisa bende pod ochung' motegno koso weche mag omenda sani miyo koro mise mar kanisa dhi ka gima which will ni kanisa en kama chalo nade. Aparo ni an Jeffan kaka ing'eyo ni Summit omakore gi kanisa mar Summit Lighthouse Church. Yes. Ok ane rach mar jasiasa tero pesa kanisa. Kanyo onge richo kata achiel. Ma ng'ama neno richo no dhi osiem no muma kama muma ondike ni pesa motere kanisa rach. Pesa motere kanisa tere no dhi gero od Nyasaye. Yeah. Joma richo gin joma pastors gi joweg kanisa malokore gi pesa no. Timo go gimoro makoro ok mi tich mogol pesa no nenre. But pesa ok rach tere kanisa. Pesa kuwa tere kanisa josiasa tero ni for development mondo church odogre go. Koro joma ketho nying pesa motere kanisa en pastors gi weg kanisa. Ma koro dhi misuse pesa ni magitimo go timbe moko magalagala. Yeah. Ma koro miyo neno ni pesa mitere kanisa timore nani rach. But pesa to ber kitere kanisa kata anatero mich ma over 20,000 per month manyaka mi Nyasaye. Ok inyal nyisa ni mano rach. Yeah. Anatimo partner kaka mumo wacho ni nyaka chiw. Chiwo mumo wacho ni nyaka gol achiel kuom 10. Mane mwatimo. Yeah. To ka golo moya achiel kuom 10 ta geolo ni mondo los od Nyasaye mondo dhi development mar kanisa. Koro joma dhi ketho to gin joma weg kanisni gin be weg kanisni mosieko gidhi timo go timbe moko makoro nenore ni pesa no. To ana support ni pesa to josiasa tere kanisa mondo ger od Nyasaye. Ninjo kaka kanisa mar Kopere ochung' motegno kata The Catholic Church. Giwacho ni gibiro dwaro ni ka jasiasa odhi e kanisa to obeda no dhi kanyo lemo kaka joma moko to kodwa golo pesa mang'eny to ogol kotiyo kata gi yore go mag pesa moko ni ng'ato ting'o pesa kaka josiasa ronyo ka ting'o to dhi gore e kanisa. Iparo nade? Ka itero pesa ni e kanisa to nego be idhi in kaka jasiasa mi thuoli loso koso ibeda bedi lemo ichiwo pesa ni kanyo to chakle ng'ato ok ng'ene aonde bokene di gasara to biro ka otimo kama. Aparo ni din Kopere samoro gin gi pesa moromo gi gin. Emomiyo de giket chike aina. Gin gi chike gin samoro gin gi pesa mag development mag miyo kanisni mag. To Kopere konego ket chik ma kamano nikech kanisni gi mang'eny pod iluongo warambi. Pod wadwego warambi mondo gergi. Koro gin ka giketo chike to gin samoro ng'ama ogolo chikni to en e kanisa maduong' manoseger chon. To matin machakore kuonde to dwaro jogo mondo okelnegi pesa. Omiyo kanyo to adagi jo Kopere. Ok yie kod wacho ni josiasa we tero pesa mathoth pesa nyaka watere kanisa. Kendo pesa ka tere kanisa nyaka landi ne jo Nyasaye mondo ging'e ni atiyo ni Nyasaye kiwango marom kama. Ikone nyaka landi. Mako tero to ok olandi to. Nyaka ging'e na atiyo ni Nyasaye kiwango marom. To kaneno kama wacho ni gima lweti mako ka chicho chiwo kata lweti mako ka chamo ko nego ng'e ni lweti mako ka chicho tingo. Ok owacho pesa madhi ne development mar kanisa. Owacho sadaka. Sadaka e moko nego be ni ng'eyo. Sadaka tinyalo indiko en tithe en inyalo ndike basha tidhi kete. Lakini magolo mar development mar kanisa en nyaka jo kanisa ng'e
magi lamna ni Kasera ogolo gimoro amora. Magi landi mi wuoye. Ma wuoye. Wuoye ni ema koro kelo siasa e kanisa kae. Jo siasa ka koro ng'ama gi pesa mang'eny dwano miye thuolo mang'eny ahinya mondo en mondo wuoye kanisa. Ok ing'e ni miyo chung' mar kanisa motegno chande dok piny. Luwore gi kanisa mantie. Kendo koro un jo siasa loko kanisa kar go siasa. Ok ing'e ni kanisa siasa ni kate muma. Kanisa gi siasa dhi gimoro achiel. Siasa ni kate muma. Telo gi nilaro kata chon kate muma siasa nitie. Bende muma kokwero siasa. Yo mitimo go siasa marach. Ni jowa tindo loko kanisa kama ka gidhie to gidhi yanyore. Mano kore marach. Muma ok odagi siasa. Muma oyie siasa. Siasa inyalo go kamoro amora, obed e kanisa, obed kanye. To yo midhi go siasa no. Jowa matinde jo siasa mago gi moloko kanisa marach. Ni gin ka gidhi no migi thuolo to giloko kanisa karayane magi yanyore. Mano to richo ma ka nitie ja siasa ainano to en michunge ni in kati kelo pesa maromo kama to miwa mana pesa to wuoyo to kni wuoyo. Koro kodagi to dhi gi pesa. Lakini into wacho ni un kaka jo siasa kugolo mar development nyaka mi thuolo wuoyo. Nyaka wuoyo development Milandi. Malandi. To kadhi nadhi yanyo ng'ato kata nadhi kwedo ng'ato. En na wuoyo mane gima pesa nano nego tem. Mano kende. Ka ukilose to mano ber mana kiduogo nigo. Ni duogo na ko kalose nyaka miya thuolo los. To kata ka gidagi thuolo onge. Benda ba kamano ya. Aisu. Erokamano, abro kawiyo matin kae to duoge thuolo mar ariyo antire kod Honorable Kennedy Kasera studio kaendi mano jakom mar Summit International kata Summit East Africa. Kamoro moro maintie jarama Lulu TV wachako duoge thuolo mar ariyo antire kod Honorable Kennedy Kasera studio kaendi mabende en jakom mar Summit International. Walose weche mopogore opogore koni kod kocha motenore kod siasa kaachiel kod dongruok kod telo. Chaka ruoke studio. In kaka rawera mabende pod thin nyaka sani nyalo nyiso ni to chung' mari chalo nade kod laro kom mar MCA ma Central Karachuonyo. En wach ma ji mawacho kose en wach ma in bende ichung' godo kaka Kennedy Kasera ni ma wach mantie. Mano wach mantie. Adhi kao kom mar MCA ma Central Karachuonyo ward. Nikech adwa nadhi alos ward no mondo obed maber, mondo obed kaka example ne wards mamoko, ne joma moko. Mondo ng'e ni ng'ato ka tiyo maber to nyalo kelo ber e ward. Koro nadhi loso Central Karachuonyo ward. Adhi nadwa nakel pi maler ne jo Central Karachuonyo ward. Nikech in gi pi Nyasaye gwedhowa gi nam. Ang'o mamono pigno chopo ne japiny modak kata 20 km kawuok e dho nam kanyo. Ena ni dwaro mashin to gitimo piping to pi chopo ne japiny. Wadhi kelo pi mang'eny maler Central Karachuonyo. Weche mag education, nyithindo nyaka dhi school. Mano wadhi ng'iyo matut kabisa. Nyithindo nyaka som. Ma nyithindo waneno dhi school kendo wadhi ng'iyo yore mag talent be. Kech wayudo nitie nyithindo maber class ma ok ber e buk mar class, but en gi talent munyalo chiemo godo. Koro nyithindo giyudo ka moko weyo school, moko obag nikech buk notame, odhi oywa nam, moko timo ang'o. To en nyathi ma nigi talent monego bed ni ochiemo. Nyithindo go wadhi support. Wadhi ng'iyo yore mag health. Yore mag health ok ber Central Karachuonyo ward. Mane momiyo adhi kawo kom mar Central Karachuonyo. Idhi kawe. To magi kiduto nyisa ni in magi nyalo timo kata ok obedo ni donje siasa. Ang'o mochuno ni idwa ni mana ma itim gi mana ka isedonje siasa. Sani ok inyalo timo gi. Dong nitie achiel ariyo adek minyalo timo. Atimo gi already. Ineno ka wa support wach education omako motegno kabisa. Gimomiyo wadwaro bedo ni iyud telo mondo ing'e ni kijatelo to donjo kuond moko koro bedo mayot. Nanyisi for example indi moko nadwa neno minister moro Homa Bay. Minister to. Mondo minanena nokawa almost 4 weeks. Mamano is 1 month. Mondo minanena ni nayudu thuolo. Koro ma ka ine telo
to ne ok nyal kawa kata dakika 5 nikech an jatelo. Koro wadhi mana mondo wayud access mayot. Mano momiyo samoro wadwaro telo. To gigi to wanyalo timo kata ok wane telo. To siasa en gima bende samoro tek ahinya kata gima competitive. Intiere kod geno mane kata ikruok mage ma bende iseketo kare mar neno ni adieri kochopo 2022 to Central Karachuonyo nieri interest mari nieri ichopo lekno ero. Kange ni ikruok aina mane? Ok mana okenge miseketo kare. Siasa en gima tek. Ma imbi ng'eyo ni tek. Sani nitiere ang'eni nitiere MCA makanye. Samoro en bendo biro gombo dwaro chung' kendo, samoro jomoko bende biro chako gombo dwaro chung' kendo. Wantiere kod weche go eko mag welo bende mag duond od buche mar ODM. Maba geno ni e party ma inyalo gombo ni ichung' godo. Awinji. Ikruok maraber nikech an ng'ama tiyo tije ma ji neno. Sani wa support education mag nyithindo ma yawuoyi mane machung' negi kendo Central emose benefit moloyo. Wagedo ni mon liete, chuo liete gi jogo mok nyal. Magi tich matima to pok adonjo katim gini nabro dwaro MCA. Dabro dwaro MCA da chako gi kata 2021 mondo ne lakini mama gi oketem ni mondo bed ni kaka ngas kochopo 2022. Mago katim kamano. En ni jopiny biro neno ng'ama chunye ler, ng'ama tije ber, nikech jo Central Karachuonyo ng'e chuny mano go. Gigi ni ng'ani ma ng'ama kwa miyo telo to chunye ler, ji mang'eny dhi yudo konyruok. Bas, koro chuny maler no mano dhi tera. Tich matek mano dhi tera. Jeff kane gima dhi bedo matek, ikruoge maga dhi bedo maber kabisa. Kendo in gadieri ni duond od bura mar ODM biro miyo thuolo makare uno kaka jok ma biro chung' mondo mi ularo tiko no ero mar ODM. ODM ting'e kaka osetimo ji. Apani semiyo kaka ODM osetimo ji chien ka. Ma wan nyaka koro watkela kata kwayo ni changes moko nitie ma nyaka tim before the election ma 2022. Nitie changes ma nyaka bede ODM. Sana county wa Homa Bay. Nitie changes ma wa demand ni nyaka timre. Ma mano nasenyiso nyaka chairman mar ODM. Honorable John Mbadi. Changes go wadwaro. Nikech ODM en kama imaye ma yati nena. Imaye ma yati nena. To ka changes go kotimore to dhi nyiso dago. Bas, jopiny riek sani. Kumai magineno. Jopiny ok ofuo sani. Example no nwaneno Ugenya. Nuneno gima jo Ugenya. Omi ikori ni kata obedo ni ok yudo tiko mar ODM to pod inyalo mana chung'. Abro dhi kaka independent. Ka gin gi ng'at gimoro ma nigi puodho ni gibiro gajago. To awene gi awe. To jopiny makuru nuthego. In gi geno ni maendi biro chopo maber. Biro chopo. Gima dimoni chopo minyisa. Aya, awinjo manero kiwacho kanyo ni mano ero to biro chopo maber. Nyaka sani inyalo nyisa ni to in ineno nade. Jo Kenya ikore ne ombulu mar paro kuso. Ni winjo ka Raila gini ne loso e nyasi mar Mashujaa Day, owacho no wach nero mar BBI. Ko wacho ni jo Kenya ikre ne BBI. Bende jo Kenya ikore mondo miyo chwal nyime paro mar BBI. Kapunguza mizigo to kaka ne wacho cha ento oselwar piny. Okaneno kumora mora modhi. Iparo ni waikore ne lokruok mar telo mar piny mar Kenya mondo miyo change pend chike. Ngeni report ma BBI nolos gi handshake. To handshake ineno kaka osekelo kwe maber e Kenya kendo miyo tinde anyalo dhi nyaka Murang'a. Anyalo dhi nyaka Nyeri. Mana nikech kwe mar handshake. Koro BBI report mubiro duogo godo wan warwako. Kenya wan ready ne referendum ka en referendum. Ka en ombulu mar paro no nyaka wadhiye. Wan ready ne referendum mondo lokruok obede wach moro ni ng'ama oloyo kaw tedhigo cha. Orum dipo ka kwe obede Kenya mosiko ni ka ng'ata oyombi to namba 2 ni bende yude gimoro. Mano okelo ich wang' ahinya. Ma ingeni kelo ich wang' ji gore nikech ng'ama oloyo kaw gite. Omiyo an report mar BBI no wan warwake. Ka en referendum that is the way to go. Ka en referendum to yiene mondo mi udhi. Tiparo ni jo Kenya biro sire. Chala ka gima nitiere kweth moro ma bende ok oyie ahinya kod weche gi mag BBI kotelo gi kod jotelo motelo kod William Ruto. Jok machalo jomotelo kod Uhuru Kenyatta chalo ka gima yie kod BBI nieri. Maendi bili nyalo kelo pogruok e Jubilee kaindi. Oking'e ni jok modagi BBI go to gin joge deputy president.
ma en kata handshake ogoyo. En kata handshake ogoyo. To osemuome nikech en kanodwa no succeed to no make sure ni handshake ni nogo motho ti. Tineno kosetemo go handshake gi jogege to tame. Koro manyiso ni en mogo ohewo pi. En onge gimodhi timo sani kama koro gikeno. En ng'ama ok ohero kwe, ng'ama dagi gima kelo kwe. Mano ng'ama ok dwar kwe. En odwaro ni kodhi to owe ji ka gore to en e telo. Mano e gima handshake odagi ni wach mar ni ng'ama oloyo kawo telo osekelo no problem mang'eny. Koro be gima mono deputy president gi team ne support gima kama ok ang'eyo. But Jubilee ting'eni nobarore mana chieng' mane Raila giuru mosore. Chiro kacho chalika ne wan kodi ka indini wacho ni kaber to President Kenyatta okawo okang' ne Kenya Ferry Services Board. Mano ero ma kalore kod wach manotimore Likoni mane wawito mama kaachiel kod nyathine. Nokawo adier mowacho ni oketho board no ero te ma obro yiero joma nyien. Iparo nade ma indini okang' makare koso? President notimo maber. Tim mare wuo board no. An asiro lwedo. Mano nyiso ni president sani en ng'ama winjo ywak e piny kendo oluwo right channel. Nikech ok ginyal wuoyo winjo ka board chairman wuoyo awuyayi ni jogo dhi adhi e court, we are ready to meet in court. Mano to wacho kamano to ngima to sela. Ok wanyal yie gima kamano, omiyo president notimo gima kare. Ineno Kenya ka onego koro wabed serious. Nitie gik moko matimore mwaneno to assume. Sani nyocha neno ka Silverstone. Gima Silverstone nolwar piny. En ing'eni ripode gima notimore manomiyo lwar piny ok bi nyis jopiny. En oseimie ima kamano. Ka pinje molony tinono malan ne jopiny ni ndege ni no gima kama manotime onon moyud ni gima kama manotime manomiyo lwar. Ma kong' ni kamano to mamoko gibenigo to koro jopiny avoid idho ndege makamano. Tini neno kama en osedhi oime ndege go mamoko go operate to magi gik makelo nwa shida mbele. Yes. Erokamano ahinya. Nyiswa ni to iparo nade Homa Bay mabende dwa chung' eri kaka MCA en achiel kuom counties mabende secretary size ahinya ni tich ok tire maber. Gino mane ma inyalo we godo jo Homa Bay wadonge dakika achiel. Homa Bay wacho kaka to kama tiang manung'e. Otho kama tiang moolipi. Otho to untie un kaka jotelo. Otho yore mag development. En walamo ni mana Nyasaye kendo wanyiso jo Homa Bay County ni yiero biro ka wadong gi 2.5 years. Yes. Giner matut. Ng'ama wang' ni gidwa dhi kete telo. Wabiro piedho gi kabel mwang'i ni to midwaro governor. Ne in jatelo chien ka. Ang'o mitimo chien? Kech joma dhi dwaro governor gin joma tiyo. Wadhi ng'iyo record mari tich kod weche gi mag mibadhi. Homa Bay wadwa ni wanen matut kabisa. Ko kamano to sani to walame mana Nyasaye. Onge gima dwa timo. Onge gima dwa timo. Nyaka 2022. Nyaka 2022. Erokamano ahinya. Erokamano antiere kod Honorable Kennedy Kasera mabende onyiso kanyo achiel kachiel ni Central Krachuonyo kaka iwache no ero. Ok en wacha en wach mabende en bende ochung' godo motegno kendo en bende koro chwale kaachiel kod oganda magwe kowuok e Homa Bay County. Nyaka chakore kendo Ken oriti masani kendo erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro e Lord Meeting.